Ya koromogi tarik prario koda abich dwe en maraboro igamaga njogi prario koda abich wuok tich makare mabende nyithi skul odok skunde thoth skunde en mago mayao ineno ka intiere kanye pek mane mantiere weche mag doko nyithinde skul gi kinde ni nyalo koda mbaka ka otudre mago mopogore opogore wantiere kod mathoth ma wa ikoniomiyo magi weche ma omiyo pek. Jatend piny William Ruto oyango tarik 27 dwe maraboro higa ka higa kaka tarik hingo odiochieng' katiba mane opodhi higa mag 2010. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko. Ile makikuyu nonek mar jago moro ma okwany ka onege genga paya ma Nairobi Nakuru e kar dak ma Mudhiga. Director kata ofisa e county omera wegino nikech EACC ibo makika aiti wacho ni ane mana thugi gi police. Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho e kaunti Homa Bay mani kod lemo e duond buch ODM. Ya koromogi inyalo tudri koda laiwa duto mag tudruok gin mago ma oyaw nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Obila nonotho mar jal moro ma noyudi ko jwang' ringre e genga apaya e gweng' ma Kikuyu e kar dak ma Mudhiga apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Joneno wacho ni ne giwinjo gwandruok kane gichopo to gineno ka mosenindo ni kod adhonde moko machal gi mag pala ka ringre to jwang' mana but nyamburkone. Jatend obila mar Ofam Kich bade ma Kikuyu Omondi Ogola oyango tho makamano kendo lero ni gichako nonro matut gima nyalo kelo nek makamano. Ringre otere kar kano ringre ma PCEA Kikuyu. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Nimepata huyu jamaa amelala hapa na kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama walingangana, wajaribu kungangana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Alama yenyewe iko kwa kifua, iko na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Today morning at around 07:30 hours, we received communication from the area assistant chief called that there was a person who was lying here and it looked like the person had been murdered. The police officers from Kino and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find we will be able to brief you on whatever comes out from the. Migao mar omenda oyawanga chenro mar loso budget mar komenda mag 2026 2027 ka oyaw chenro ne karo mar KICC. Jatend migao no John Mbadi olero kenge ma osego gi piny owacho e bero chumi mar Kenya kod kenge manitie mag medo jiwo uchumi. National Treasury, in collaboration with Parliament, must consider innovative financial mechanisms such as public-private partnerships in sectors including energy, transport, irrigation, and housing, so that we avoid over-reliance on exchequer for development projects. To ensure fiscal stability, Parliament has given priority to realistic revenue projections, and we are targeting 2.7 trillion in this financial year in ordinary revenue. These achievable targets will reduce uncertainties in budget implementation and minimize unplanned borrowing. Public finance management reforms. We have moved now to accrual accounting basis from cash basis. From this financial year onwards, we have continued to implement zero-based budgets. We have also gone to single treasury account so that we improve our cash management. And we have optimized our asset utilization through a module called Assets and Inventory Management. I want MDS to embrace
PPP. Before you ask us for extra budgetary allocation, exhaust the possibilities of raising funds through PPP, especially commercially viable projects. We now have Rironi Mau Summit in the pipeline, progressing well. I am sure it will be concluded soon. That will be a major infrastructure project in this country. The other one that I would mention, and my PS visited it recently, that is Galana Kulalu, is in progress under PPP. We have a number under the energy sector, and I want to encourage all MDAs, including even county governments, come up with projects that can be funded through PPP programs. Jagoro mungire migao mar somo Julius Bitoko singonio menda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok jumani orumo. Ma biro bang' riwruoge mag jopuonj nyiso luor duchi manyoro ni kamoro somo ok nyal bedo kalure ni skunde onge kod omenda ma tayo somo. Skunde yaw kawuono kata bed ni piny owacho pokoro omenda mag somo e tam mar achiel kod mar ariyo skunde ne ywak ni ne okoro omenda duto mag somo ne japuonjre ka japuonjre kaka owinjo or. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury, led by the Minister himself and the PS, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation to our 45,000 schools around the country. And I want to assure the country that we are putting measures, we have met the exchequer requests, and we are expecting that in the next few days, money will be in our schools. Uronitie ni somo dhi bedo gi ng'ikruok e skunde mag piny owacho kata bedo ni iepo odiochieng' ma kawuono. Ma kaluwore ni nyaka sani pok skunde yudo omenda mar somo chakre tam mokwongo. Omenda mar somo ne japuonjre ka japuonjre osebedi kiyoro morem, gino mosekelo wich bar ne tend skunde. Judith Omondi miyowa ler. Ikwano seche koro to skunde iepo ni tam mar adek, tam ma itimie penj mag grade mar 6 kod 9 ne skunde mag primar, ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tam ni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migao mar somo e wi omenda mar somo. E giko tam mar 2 thoth skunde ne oloro chon ahinya, to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo migi denyuok nyaka tam mar 3 mondo giyud omenda mar somo, singo magiseche to gidokie skul pok ochopo kare. Kwedo kang' mamalo sirikal mosebedo ka leo gi pesa ma itere e skunde miluongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Sani skunde idhi yaw next week. Seche midhi yaw skunde gi principal gi HOIs ywak ni pesa pok oor. Tam mano kalo cha mar 2 skunde nolor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego bed ni lor e skul ne pok oromo. Kawuono wantie dwe mar 8. Ok owinjo bed ni ne wakia chakre January ni biro chopo dwe mar 8 nitiere pesa ma owinjo bed ni ore skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, kelo pek ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende mane ywak obedie mathoth e wi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar KUPPET ywak ni kamoro ok nyal rumo poni piny owacho koloko pachgi e wi chwalo omenda mar somo ne skunde. Miyo principal obiro gi illegal levies. Illegal levies gi omiyo fee structure odhi malo. Jonyuol mang'eny onge nyalo. 3/4 of nyithindo mane nitie skul pok otieko fee. Koro principal mang'eny osebet ka kuodho mos ni nyithindo gi biro to giduoko gi ot. Mano nyiso ni onge somo madhi timre this week kata next week. E tamni ma winjo timie penj madongo, luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kalore gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo bede e klas. Ok nyal timre ka principal biro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal pok oro pesa ma principal nyalo riko godo materials mek exams. Mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo kaka itiego gi godo gimiluongo ni revision. Ka ok wapangre ne, ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo, biro kelo ng'ikni ma biro yudo kata mana kaka nyithindo mowinjo bed ni yudo weche mag somo mondo mi okonyre e ndalo mabiro, biro kelo pek
kata kaka economy mar Kenya bro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjrego ok yud somo madwarore kaluwore gi siasa manitie kinde telo mar skund primar marito skunde mag junior sekondar. Ywaruok magikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at board of management. Yet, junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. Management affects so much, even the content or the delivery or the implementation of the curriculum. So at the moment, we have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migawo mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni, kata bed ni migawo mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa weche mag somo, Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho kaunti Homa Bay madi kod lemo pogore duond bura mar ODM okum kuonde chung' ute buche manie kaunti no. Okoni chiko kuyiene jatij piny owacho moro amora mondo mak lemo e duond buche. Ma en bang' ka jokanyo mag ODM kar chung' bura Mandhiwa kod Karachuonyo ne ogolo ng'ur ewi listi mane ODM ogolo moting'o nyinge jotend duond burano e kor gwenge magiwacho ni oting'o thoth joma tiyo e kaunti ma Homa Bay. Jogo makamoro nyingi no wuok ka malo makosa moro to notimore mamano to nyaka walosi kitiyo ne sirikal chik okoyieni mondo ibed ofisa mar chama mano nie katiba mano kawacho gimowuok e wiya and the ombudsman, the Supreme Court, all institutions have given directives and opinions on the matter. Whether a public officer or an appointed state officer can be an officer of a political party. It is in the Constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwaye jogo matie county government a year, either it in a county government, katibed officer mar chama. Yero en mari. Kidwa bedo officer mar chama wetije county. Kidwa bedo ja county we chama mondo jopiny e motel ne chama. That applies to public officers, but MCAs are state officers. MCAs kwa yiero ni gidwa telo ne chama, mano to yienegi. Lakini ka indirector kata officer e county, omera wegino nikech EACC bo makika, ibo makika, aiti wacho ni ane mana thuwi gi police. Mano chik emo wacho. Jatend duond bura mar DP Justin Muturi wacho ni okoikore mar bedo kod twak moro amora gi jatend piny Kenya William Ruto kata jatelo moro amora madwaro mondo gibed e riwruok mar siasa. Muturi wacho ni oketo maino mare kedo kod ratiro mar oganda jo Kenya kod adiera. Olose kinde mano yore alame kanisa mar National Independence Church of Africa e kar chung' od bura ma North Imenti e kaunti ma Meru. Uko na haki, uko na uhuru wa kuanzisha chama chako ukitaka. Lakini ukianzisha usianze kutusi wale vile vyama vingine. Yeah? Because kila mtu wako na uhuru. Wale wanajua katiba article 38. Nasema mambo ya the right to belong to any political party of your choice. Hiyo ni haki yako. Hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Na kwa hivyo hasa nimeona tukisema hii mlima Kenya. Mlima Kenya tutakuwa chama moja. Never. When you say ati mlima Kenya chama ni kimoja, unatuambia sasa sisi turudi tumfukuze. Jopuonje mbalariany ma Moi dhi nyime kod gomo margi ka gimako motegno ni nyaka chop kare dwachgi maka ok mano to chino mag somo ok bi dhi nyime e mbalariany no kendo giwero chore kuom kinde malach. Jopuonjgo ng'anyo ka giwacho ni ten mbalariany no kod piny owacho osebedo ka mino lwetgi winjruok mosekadho kendo rem kete tim kata tok yie tiyo ka ging'ur. Ng'anyo ma kinde ka kinde mbalariany no osebedo ohinga maduong' e sombo jopuonjre dhi nyime kendo rumo e kinde mowinjore.
Kwa karibu miezi 3 Moi University hailipi mshahara. Council hawakujua kwamba ni hiyo mapatano ndio iliwaleta. Wakati walifika na wakasahau, wakafikiria kwamba waliletwa kwa sababu hawa ni watu wenye wanajifahamu. Tunataka kuambia kwamba wajue kwamba waliletwa na hiyo return to work formula. Ourselves and the relevant government organs, we are perturbed that up to now no one has bothered to respect that agreement. Sasa tofauti iliyo kati ya Moi University na vyuo vingine ni hii. Vyuo vingine vikuu kama University of Nairobi, KU, Jomo Kenyatta ziko na deni kubwa kuliko Moi, mkiangalia kwa gazeti. Lakini ile deni kubwa ni pesa ya serikali kama PE. Ingine ni pesa kama ya ujenzi wa buildings, suppliers, pending bills. Lakini for Moi University sijui kwa nini Moi University ni kama wanahusiana sana with the appointing authority. Watu wengi wana supply Moi University ni wanasiasa wenye wamechagua uongozi. Wao pending bills yao imekuwa cleared. Moi University haina pending bills in terms of PE. Haina pending bills in terms of suppliers. Lakini all the pending bills of Moi University, unlike other universities, ni mshahara wa wafanyakazi. Serikali ulipa walimu wa primary schools na secondary schools na colleges. Serikali ulipa walimu directly from the exchequer. Alafu serikali utuma capitation kwa mashule ili iweze kufanya operations na kulipa support staff. Lakini kwa chuo kikuu serikali imekataa kulipa walimu directly. Atamalo prochiel mag jopuonjre mag grade mar 9 nyochoro kwayo matimo kit somo mag science kwano kod lony manyasani medeno ni STEM chakre grade mar 10. Moyanko jagoro mongire migawo masomo Julius Bitok mane olose kinde romo mane okelo kanyakla jopuonjre manyiri matimo somo mag science kwano kod lony manyasani romo mobagi e boma ma Nairobi. Bitok koni kaka migawo masomo gitiyo matek neno ni gihiko chenro duto mag somo STEM kendo gijiwo jopuonjre mondo yier lai kar rombgi kaluwore gi tije mayudore bang' somo. Piny owacho dhi nyime kod gero kuonde timo nonro mag science laboratory 1600 e pacho kama ngima. We are encouraging Kenyan students to go STEM way because we believe STEM can transform a nation. Out of the 3 pathways, STEM, arts and social sciences, and sports, we are saying we are encouraging 60% of our learners to go STEM way. And the government is investing heavily, including the construction of 1,600 labs around the country so that all students who choose STEM at least have a lab in their school. The government has put in on mechanisms, they have put in place systems to ensure that we have a smooth transition. And we are encouraging every school to at least select 2 pathways. And we are encouraging them at least one of the pathways needs to be STEM because of the importance of science, technology and engineering and mathematics in transforming a nation. We are expecting 1.2 million learners to transit from junior school to senior school. And we are saying 60% of these learners will be doing STEM. Already these 1.2 million learners have been given an opportunity to select their schools of choice in the senior school. Tok lipot ma jogo manoyero somo mag STEM, mago science kod kwano, wakawo yweyo mokwongo nyaka Ramogi kik idhi mabor, pod nitiere kod mathoth ma ikoni chenro mar migago. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia chologore nede nung'ani sandi nang'o nyako chia mimi giere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhano Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be in
japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Ankane pokaromo gi pari gimora mora ne nikare. To chakra go wanga kuome. Haonge ko kata matin. Aneno mana ka gima ringo neko. Owadwa haonge ko kata matin. Adoma neno pari. Owadwa chunya chandra hinya. Anodoma na pari kende kai. Sanju. Mos. Sanju onge hiyo kanyo. Maiye jogi tesa ne kia. Sanju e Rajiv to Rajiv e Sanju. Wow. Donge main gima ber. Donge kai wan waromo gi gima wan ne wamanyo. Manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, wetu kod jondik je tich madongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago jo kanyo e kweth mar were ma jonjore mosebedo ka kelo midhiero ne jodak e boma ma Malindi kaunti ma Kilifi omaki gi obila pedha mar arita mosebedo ka itimo e alworano. Jonjore go kamoting'o moko man kod higni 9 osebedo ka monjo jodak ma kono e seche mag odhiambo kendo kelo negi hinyruok ka mwandu manengo gi dhuro bende osekwal e kinde monjgo. Komanda mar obila sub kaunti ma Malindi Moses Kosgei wacho ni maloyo jo kanyo 200 mag kwethno osemaki chakre dwe ne chakre. Unafanya kazi mzuri. Wapi bangi? Ka wadhi nyime ka wasiwuoke mago ma timore e gwenge ma kadhodh nam chumbi jodak ma Amwe County ma Lamu yogo rochruok mar arita kwe alwora ma nam ma kono magikoni piny owacho jwang'o magitimore bang' ji ariyo ma chuo owito ngimagi bang' nyumore nam bade ma pate utino mane piny orugodo kawuono. Gikoni tudruok ma jopiny kod piny owacho county ne oresi ng'ato achiel e kar jot ma Kizingiti. Lipoti yango ni ji ariyogo ne owuok Amu kochomo Shanga mar reso yie moro manyo kwamo kamoro ni pate. Negitiyo kod yedhi magi kod apisas mag Coast Guard kod mag Red Cross e dhi reso ji mokwamo kaluwore kod pi momuomo kendo sando jodak.
Mzee, nataka kuambia KMA, fanyeni kazi yenu. Ndipo pale kila siku sisi watu nakataa ulipa leseni, na tulijaribu sana kuzozana na nyinyi, ni kwa sababu tunajua hakuna huduma mnaotupatia. Na hii inaonyesha wazi mumeletewa boti mzuri. Tunamshukuru Waziri Joho kuanzia apate ile wadhifa. Tunaona kuna boti zimekuja za hapa za rescue, lakini boti Waziri Joho, tunataka kukwambia umewaletea hawa, wamezieka tu juu ya nanga, hakuna kitu zinasaidia. Wito wangu ni naomba tu serikali na shirika kama KMA kujitolea katika mambo kama haya kihapo, kwa sababu wao ndio the first response, wanafaa ku take charge. Nasikitika, sikitiko letu kubwa kwa upande wa Lamu. Watoto kutoka jana wamehasirika. Hakuna matajiri ya Lamu, hakuna kaunti ya Lamu, hakuna MCA, hakuna mabunge, hakuna hata chudhi. Watoto wadhalilika, wajui wako duniani, hakuna duniani. Kila mmoja leo Jumapili kuna kwenye kitanda kizuri wamelala. Watoto hangaika. Na ifanye bidii serikali, itafute watoto. Msifanyie dhulma. Watoto matajiri wako ndani majumba kwenye maboti, wenye hata habari hawana. Hutwakeni bwana mafuta. Kenya mama mafuta takutafuta mahiti. Wawo kuno the county Masiaya mod korilo no kwa kogweng magangu. Maidore sub county marade county Masiaya bang chiliel moro majegni prabiro koda uchiel. Bonjo bang yudo ot mogerne bosir majaguru migire migawo marita kwe Laktar Raymond Omolo. Margaret Anyango Oriema mosubido kodak ka dak mongore kendo subido ka ko chamo oko nyiso mon mare kalure kod gima ne ngimane ni marach kochopo tieno kakoyo nitie. Riwruok mar Omolo Foundation bende ne ochwalo ne Margaret kombe magige ot mamoko makoro miyo oyudo kwe mangima koloso poyo chuny makare kendo jiwo mondo mi ji mamoko makale mateko med chorne gi lwedo mar sir cheno mar Raymond Omolo Foundation geto loko ngima nyithindo makie mon liete kod jok mayutogi ne piny. Okethore nyocha ina watu barro na mukure mamoko luar kuoma samoro kata kani otanda luar kuoma mneno bende nyocha chiegni mako tiende na twar ni bende nyocha kaya adro nindi ot mayom anaduoko ni na ero kamano jatelo kuom timo nani chak tim ni mama moro machielo muti kaka tini to ot mamida nodake ok ne en ot makata bitwele ne en ot malich, ot ma biero ten kitelelo to ne ok anyalo yudo kaka nyalo konyo nikech ang'iyo chiemo, ang'iyo mama be chuore ne setho, ang'iyo mama, ang'iyo dani, abenda ang'iyo kama dake, ne ayudo ka ting'ino ne pek. Omiyo ka konyruok machal kama ne obiro ka, ne omorowa sana. Odiochieng' ma kawuono wan e nyasi mar yawo ot ma PS Raymond Omolo ogero ne mama Margaret mawuok Nyadundo Widows mantiere Gangu Village Asembo kaendi. Kaka neno wamedo timo programs gi Nyasaye, walamo Nyasaye mondo med PS Raymond Omolo teko gi President mar William Ruto mondo omed yudo teko mar romo kendo chopo kuom grube mag mon liete geng'eny kabisa, and this is not the last one. Wadok kadhoad nam chumbi ma ok tin ne kilo 800 mag plastik ne ogol e wath mana mataro ma Indian e gwenge manyali kaunti ma Mombasa ikinde kampen mar Italuora ma noyweyo jodak mathoth. Riwruok ma jolupo manyali piny owacho mar kaunti kaachiel kod jorit aluora yango plastik kaka midhiero maduong' ma hinyo le mag nam kod ngima manie iye kendo duoko piny limbe gi yuto mag nam ne johera mag mwandu mag nam. Jodak e aluorano kod welo matimo limbe okwa mondo chung tiyo kod plastik e kinde ma gintiere e nam. Kwa nini ufuo wetu unatakana uwe msafi? Kwa hivyo ni moja kati ya kitu ambacho kwamba ni umuhimu wavuvi wetu wapate kujua, je, umuhimu gani ambao kwamba unaweza kufanya ufuo wetu ukawa mzuri, na umuhimu gani ambao unaweza kufanya kwamba wakapata mapato yao ya samaki kama vile pweza na samaki aina nyingine. Asubuhi tumekuwa na 13 km walk, after which tukafanya beach clean up, and then there was a camel race yenye tunaita camel derby. And all these activities ni ku bring about na kuleta msisitizo kuhusu bahari yetu yenye iko hapa katika uga wetu wa pwani. Cha msingi ni kwamba tuendelee kushirikiana na kuungana mkono katika zoezi hili la mazingira ya bahari, na pia katika lile tamasha linalokuja mwezi wa Oktoba.
Kaluwore kod medruok e kwan masira mag apaya pacho ka, weg geche matero jowuoth maboyo ni kod luoro mar wito lesen magi mag timo ohala kaluwore kod okang' matenda rita yango ni nyalo kawo mar mayo gi lesen. Gikoni yore nitiere makare mar riwruok mag weg nyamburko mag jowuoth nyalo winjore kendo chope kod migawo mar obila mag ndara mondo mitiek masira makoch kendo bero lwasi e wang' apaya. Mana ka Walter Nyambaga lero obila to ramani ka ok weg nyamburko tang' kendo liro it joriembo to ibiro chunogi mondo gikaw lesendegi. Ondao mibiro kaw kod migawo mamenyo chenro mag ndara nyalo bedo mano mager mainyo yore mag yuto ni mar geng'o ber maloyo thiedho. Mbaka kod Ramogi TV juma mokalo, komanda mar obila mar ndara kata traffic Freddy Kuchieng noyango ni kaka yor rakore kod midhiero mokwako Kenya ma ji wite ngimagi derepe, weg geche. Johala biro chuno mondo mifwal kuomgi lesen eka podhegi kendo manyien. Okang' madhi nywando sekta duto mag ndara. Kuma samoro nyalo dhi ni kambi, samoro ama wuon mtoka, lure ka samoro nitie gik moko moro mobed, barupa moko moro bed mtoka nigo. To ongego kaka insurance. Samoro mtoka rach, mechanical defect mag mtoka. To samoro bende, kakoro ajali go siga bet mang'eny ni kambi achiel inyalo mayo kambi no barua mare ohala. Mwoka kod migawo mar obila koro medo kela chidhi nade kuom joket mwandu mag weg geche ndara. Moko ni kowany oko lesen kuomgi to chochni mag yuto nyalo betie kendo doko chien kendo inyo chumi ni mar jok magindiko nyalo koso tije. Yudo lesen mar mondo iloko ohala ni otek to be okotek ahinya nikech kiluwo chik kaka serikal dwaro to lesen yuda mar tich be ok ginyal tamie nikech wan gechewa ok pange kor ndara. Gechewa gin geche mi idho office kendo booking itimo booking online. Koro yudo ni offices gi duto te nigi dhano mindiko. Omiyo kadi serikal digol koro leseni go kuomwa nyalo lalo tijegi mang'eny sana. Mondo wayudo picha makare mag joriembo mag geche madhi maboyo kaka Mombasa, Busia, Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Nakuru kind mamoko. Derepe ni kod wach mane wigigo madebe ni kelo chochni ndara kod masira ya apaya. Inyalo bedo perfect to samoro aduma itiyo gocha midhiro mogocha ok en kaka in. Samoro nitie kaka en. Koro in kinene tinyalo wene kore mapema. Nikech mostly gima inyawaga en ni an kora. Changamoto za barabara ni kama saa zingine ile wakati sasa kama kunanyesha hivi unaweza pata mwingine labda kuoni vizuri amekuja ango yako. Sasa hapo inapiti wewe ukuwe mwangalifu. Kaka yor tieko hole kinde mag riembo, obila geto menyo geche man kod derep mok yudo yweyo kendo nyalo miya yula kwanygi e kinde mag riembo machwe kel masira. Omiyo dwaro nitiere mar bas ka bas madhi maboyo bedo kod derepe ariyo. To sama in gi fatigue ndara, to fatigue ni gima kele ni driver ok oyweyo. To samoro driver be ok oywe nikech odwa pesa, nikech ichule pesa matin. Koro wan kaka joka janam gimwatimo, wan kod kuonde iluongo ni resting places ma driver giwilore kendo ok wan gi driver achiel. Yudo wan gi driver man standby man e ndara to wan gi driver ei gari ariyo. Obila dwani mondo luruok kod chike mag apaya. Kata kamano, joriembo mosebed ka itudo ni chiwo mit bilie ka gin apaya. Igino magikoni miriambo. Samoro kaka chike mag barabara gi en kaponi otimo makosa mar barabara to imiye bond to dhi court. To kodhi court igoye fine to duogo. Koduogo pod odok adoke ang'ono iyo handi motimono bora ni osechulo file ma court chande. Lakini derepe kande to pod ntayari mar chiwo pesa komakigi to pod asikacheko bora amedo kao pesa. Ila tunajitahidi kampuni sije ikapokonywa leseni, kwa ndio maana tumejitahidi kuleta services nzuri barabarani, ushirikiano mwema, madereva wetu ni wako well trained. Polisi nitie ndara ndio obiro chungo gari, tichungone gari ocheko to koro bedo ni mit bilie samo nitie joma golo to atok dang' awach ni gacho ka dang' nuwa golo.
kaka yoro kawo ting' kendo neno ni sekta ni okelo yuto makare kendo bugo uchumi pachoka nyaka chop dwach piny owacho kod kastembe. Osuru wachulo kendo ayudo ni mtoka ema chule osuru mang'eny kabisa. Nikech yudo ni apart from national government, osuru wachule counties. Tiyudo ka koro wawuok Mombasa, wadhi kamo kaka Busia. Wakale county mang'eny. To kila county wan go office. Kamiketo office no nitie chike mag county no. Manyaka tiliu kendo osuru babe nyaka ichulgi. Koro kwayo mokwongo na county governments mondo gi consider en kuonde mwapakie mtoka. Ewi wach jam kata dhungruok mag geche ndara, sirikal chano medo yaro yore to kod apaya mondo tiek dhungni. Where there is any obstruction, that is immediately where we respond to. To national government wakwayo nikech kaka sani mondo iwuog Mombasa michop Busia, wan kod jam mang'eny mosebete. Iyudo kaka kori loso ndara Mariakani, kidhi wuok Nairobi kori rieyo Nakuru kanyo unyalo ninde kata ndalo ariyo. Koro wakwayo mana government to be gi consider wakaka wan jok machulo osuru gi yawnwa ndechi. Jiwa gete ne oganda Luo mondo oket mwandu kaka yor chuogo tije ne joma tindo ahinya sekta mar wuodhe. Onge ng'ama chung' kende ma succeed. Sani dhano nyaka nywak. Wadwaro ni wan kaka joka janam to wa empower jowa to waloso mwandu, to mwandu mwaloso go wachako wadok wagero go thuchewa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho kaunti wa Migori dhi nyime kod bago tuke mag nyiso oganda kitgi kod timbegi motenore romo mar ong'ere kaka piny Luo midhi bagi kaunti wa Migori giko mar higani. Fama marwa Jojuma Miwaler. Maotenero mar nyiso oganda kiko timbegi ma oganda Luo ma otich kaka piny Luo Festival ma ichano time giko mar higani e kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori dhi nyime kod bago nyasi mar oganda kiti kod timbegi mag ogeni mopogore opogore e kaunti ni. Bang' bago nyasi makama e kuonde ma Kuria West kaachiel kod Kuria East, nyasi ni ne obagwego mag Nyatike kama oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore ma oting'o joluo kaachiel kod Bama Ohoro noyudo thuolo ma nyiso kitgi kod timbegi. Ne jirego nyaka pong' ma nyithindo kia sani igo chongi tirego gikia maka gineno ka to gikoni kare gigi ne timore chon gibeda aweya. Ne wachieme san moro miluongo ni Kituba. Kituba en bau mopa ma ne kao shape mar fish, a whole fish. Hot pot masani chon ne wan gi gimoro miluongo na data mano chwego thith. En no nyalo keto kuon maliet for a very long time. En bende en kacha. To Migori County kakwa ng'eye en gi kabila mopogore opogore. Mane momiyo gima chalo kama benyocha wasetemo e piny Kuria. Watemo mondo wawach ne ji ni gimoro biro maduong'. Koro mondo gi ikre maber. Oganda to wanyira weno yudo puonj ma otende kod kit Luo kod timbegi ma oting'o kit tedo machon. Wechego magolo kodhi dala, tuke kod mamoko. Leo hii ni nzuri kwa wastani. Imetuletea mengi, inatufanya hata sisi Wamuru tunajulikana katika Migori. Anyalo ngiso ni wariure mondo wabedi kanyakela wadhi kwa timo timbe wa mano watimo chon. Rudho walemo to lakini watimogi mulemo kibitamu watimogi. Da pima idiero kaka ne jomoko diro ka nyithindo moko ne pok oneno. Rege pong nyithindo moko pok noneno gikia kata ni rego na. Ogendini mane ochope nyasi ni mane otele kod apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori ngero Sogwang' wacho ni ber ka jiwo kinge mar rito oganda kitgi kod timbegi. Kata kweche mane timore dala nyithindo masani kia kata kaka itimo. Kata ni mama gini kawuono ne gigolo pur waritre gikia gin gibeta beta ni gin kanyo ero kata mama gi baba nogolo pur kata nogolo kodhi kata noduogo cham gi kia ni noduogi. Ine manyaki nyisge ni nyithindo ritre uru kata ka ng'ato tho kata ritruok kaka ginyalo ke ka ji ke dala gi kia. Koro ningo sani joma sani ok puonj nyithindo kaka ji ne joma chon ne puonjowa. Nitie gik moko mane timore chon ma nyithindo wakia makata sama ne an kane nyikwaya ne penja niya dani to ma en ang'o. Ne gineno kumba ka, gineno rachonge, gineno gik moko aya kuna nanga gini.
to mabe chiemo tichame gang'o. Apis maduong' e migaono ma kichweche kaunti Migori Ngero Sogwang' wacho ni gimor ka oganda oikore marito kitgi kod timbegi mabeyo. Aparo ni gima gini nyisowa bende ni wayud thuolo waduog kuondewa mane waaye, nikech dog kuondewa mane waaye nitie moko mane otegno mane medo gerowa kaka oganda, to maricho to bende wawe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ndalo mag yweyo chal kama medore e pacho ka, jatend piny Kenya William Ruto keto tenge tarik 27 dwe mar aboro kaka odiochieng' mar hingo katiba mane oyudo higa mag 2010, kendo tarik ma kamano ibiro bagi rapar higa ka higa. Tarik 27 dwe ni biro dong' chieng' yango katiba mar higa mag 2010, kata kamano oganda to biro mana dhi tiji kaka pile. Lendo mowuok e apisi ma jatend piny oyango ni otimo mano mar luoro katiba, rito katiba, kungo katiba, kendo keto tim katiba mar higano. Ruto koni ma en okang' makare ni mar kokalo e katiba mar 2010 Kenya osedongore yore mag demokrasia. Okoni kata kamano biro bedo mar tich mana kaka pile ma ok mar yweyo. Yakwaramogi e sigana ma oyiedhi ng'ol mar obwongo kata autism biro gi midhiero mopogore opogore kind nyithindo, kendo mono gibedo gi tudruok makare gi jonyuolgi kanyakla kod jowetegi. Kar kamano yangore nitiere yore moko mag lony manyasani ma itiyogo e reso nyithindo mani kod midekreno. Jafamo marwa Joyce Oloo olosonwa sigana moyiedhi. Lek mar janyuol ka janyuol en bedo gi nyathi mangima manyalo tayo ngimane makare, kata kamano seche moko ma yok bed kare kendo nyithindo yudo midekre makelo negi ng'ol e ngimagi. Ma e ngima ma Winnie kod Rogers dage sani, tok nyithindgi yudo ng'ol mar obwongo kata autism, kendo gihum nono kama ng'ol ma kamano nowuokie ni mar ne ginyuolo nyithindo mangima. Bang' jumbe 2 na chako noko nyathi mopogore, nonyuol mana ma normal, adhi kode hospital mokwongo. Bang' kendo jumbe moko 2 adhi e hospital moro kendo, nikech koro wiye kae ne yaore ahinya, to wiye bedo maduong' very fast. Okoro ni nitiere pi e wi nyathi, nikech en gi condition mokwongo iluongo ni hydrocephalus. Onyuole anyuola ka nyathi moro ma normal, like any other normal child. Kasto bang' mano to kano grow up nochako neno pogruok moko matindo tindo kuome, kaka kaniluongo nyinge, kaka diluongo nyathi to moneno ka en no correspond ne nyinge. Kore manwa ochijo ani to en ang'o marach ka time ne dhi to ne o correspond to that. Kata bed ni laktar nomiyo gi lere wi ng'ol momako nyithindgi, Winnie kod Rogers wacho ni ne gibedo gi paro mathoth kod akwede wi chal mar nyithindgi. Okawa ndalo mang'eny sana nikech kane ochakore to napando mich sana, nokadhi kode dala, koro noka akete mana e ot, but nokawo thuolo ma sani koro jahigni 9. Anyalo wacho ni nyaka higni 6 kanyo endo kapok ka accept, lakini bang' mano to koro na accept. Ing'eni kila ng'ato konyuolo nyathi dwaro ka nyathi man sawa. Yeah. So kaka nokona, ing'eni mokwongo kata kapok atere hospital cha nakawo ndalo, nikech aneno nyathini ok en sawa, to pod itamri wacho ni Nyasaye ok nyal timona gima chal kamano. Koro nokoyot. Ne a lot of denial, yudo kata intiere a lot of depression. Idonje depression, iparori ahinya, in gi stress, nikech ikia kaka safari no dhi bedo. Ineno ka gima inema itimo gima rach momiyo nyathini chal kamano. Ng'ol mar obwongo kata autism biro mopogore ne mich nyathi Rogers, mare miyo ok onyal wuoyo, gino mano medo pek e tudruok kode, kata kamano ne giyudo yore mag loso tudruok e kinde gi wuode ma jahigni 9. Koro gadget ma otiyo godo ni endi en obedo en app mobedo installed e tablet ne, to koro kodwaro gimoro to nyalo dhi to siemo ni gino endo e app kanyo, to app no bende nyalo medo gik
kaponi dwaro kata chiembe, kata kapono dwaro kar nindo, kata kapono dwaro dhi luokore, kata kapono ne kit ng'ol gi duto nitiere puonj ma itimonegi, ruecho ne joma ok nyal wuotho kod puonjo wuoyo ne jogo ma ok nyal. Kamano bende nitiere puonj mamoko mitimonegi. Here we have an interactive flow learning system or learning system. It's a LED display of, learning either numbers, colors. So we have the child calm, then we can introduce the gaming system. This wall-mounted water bubble bath stimulates the child and calms them down. So some children can come and then, just stare at the wall. We also have a musical touch wall system. And this also has different parameters in terms of learning shapes, learning numbers. It produces sound, and it invokes the aspect of touch. We are in a hydrotherapy pool setup, and this is a medical management model where we use water as a medium of treatment or management. Given an example of children who have autism, we have some who have who present with hyperactivity, such that when we introduce them to the pool, the comfort that the pool offers, having the water around them, gives them that comfort of, being in a safe space, such making them to calm down. And having them... Kamano bende oganda ikwayo mondo kik tanga kwede ni nyithindogi kata jonyuolgi kendo rwakgi e ngimagi. Ne jonyuol kaka Winnie kod Rogers, dwarogi en yudo kony kod tiegruok makare mabiro neno ni nyithindgi odago ngima maber. Joyce Olo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Joyce kuom timonwa report maber motenore kod ng'ol mar obwongo. Nyakwaro Mogi wadhi e yueyo ka waduogo wantiere kod mathoth. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Timu Nyiri ma Rainbow Starlight ne okawo okombe mar Nyumba Moja Foundation